TV. Lere mar od bura, Nairobi. Bad migao marango rang'iny molos godo mwandu e pacho kaendi men KEBS koro loko pache wi modhi mag tedo mane okele thuru ka kowuok e pinje maoko kendo mosebedo ka iwacho ni ok ber gi ngima dhano. KEBS koro wacho ni modhigo mane owuok Malaysia ber kod ngima dhano kendo luoro ok onego winjre obedie. Kaka jafwambo marwa Simprose Okinda lero, KEBS yande okuongo wacho ni nitiere rem mar modhigo chopo kar rang'iny mowinjore. E oboke manondik tarik 5 dwe mar 9 higani, bad migao manono rang'iny mar mwandu e pacho ka KEBS nondiko ne duol mar Kenya National Trading Corporation ni modhi manokelo e pacho ka e chak higani ne ok ber gi ngima dhano kendo nonego kethgi mapiyo piyo kapok gichopo e chirni ma pacho ka. Kata kamano, koro nenore ni duol no loko pache kawuono e wi osigo mar modhigo manogol e piny Malaysia ka owacho ni ne gipimo modhigo kendo ma gipuodho ni giber gi ngima dhano. KEBS odhi nyime lero ni kata kamano modhigo rem chopo kare mana rang'iny mar vitamin A madwarore koluwo ni mano ok onyiso ni modhigo ok ber gi ngima dhano. Lipot mane KEBS ochiwo mokwongo ne wacho ni osigo mar modhi manokelo e pacho ka kowuok e pinje maoko norem chopo kare dwaro mar modhi mitedo godo e pacho ka, ahinya dwaro mar vitamin A kod nyinyo mamoko, kabende nogolo chik mondo keth modhigo kapok ochopo e dukni ma pacho ka. Penjo maduong' koro en ni ang'o moselokore momiyo KEBS ochiwo lipode 2 mag gwenyore e wi osigo mar modhi mag tedogi. Ma e osigo mokwongo ma duol mar Kenya National Trading Corporation nokelo e pacho ka tok tim lokruok e tende kendo chiwne orak mar kelo mwandu e pacho ka e lo sirikal mar Kenya Kwanza. Simprose Okinda, Ramogi TV. Piny owacho yango kaunti